Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Amosini ni sawa kamora moramo intiere janeno mar Color TV. Odiochieng' ma kawuono ni endi mar tich abich, tarik en kanyo 27 dwe ni endi mar 2. Oromo kanyo kidenyo endo mar saa 7. Arwakini machiegni neno weche manyien kidenyo endi mar Dier Odiochieng'. Weche manyien gikelo ni kodane Tracy Ouma ka jaloko mara en David Abila machiegni. Piny owacho mathoru kaendi koro chugo mesa moro mopodhi e Huduma Centers duto man pacho kaendi. Mesa nendo biro konyo kanyo oganda mathoru kaendi e yudo omenda mowe kod wedegi mabende ne osenindo. Mesa maket kod mano endo otis kanyo ni Unclaimed Financial Assets Authority. Brenda Genyo chono yer mathoth kotenore kod wach maket kod mano endo. Kane oloso e seche mane iyawo ayanga chienono e gwenge ma Machakos, jagoro mongirore Cyril Odede Wagunda ne owacho ni paro no dhi konyo jo Kenya wira ni ok gidhi molo nyaka e boma ma Nairobi manyo mwandu wedegi mane osenindo. Ne oyango ni mwandu manyalo romo bilion 2.3 pok wegi oyango. So this thing has been launched countrywide. The reason why we are doing it countrywide simply because wananchi were walking long distance from wherever they live up to Nairobi to go and claim what was left behind by their fathers, their spouses, and to date you heard what I said, almost 3 billion of unclaimed assets are lying with the authority. So what we are encouraging wananchi is to come and claim those assets so that they can be paid. Korka kore nyawadgi Laktar Jane Keira Mbunya ne osiro ni Huduma Centers duto mapacho kae ema familia go biro chopo e mar yudo mwandu wedegi kod yango nonro matut e wi mwandugo. Bende ne okoni gibiro tiyo kodaka opande e chenro makamano. Today marks a new dawn. When you come to the Unclaimed Financial Assets Authority UFA desk in the Huduma Centers, you give the name. They can search with the name. They can as well search with the ID number. It is not only searching. They make you know and they create awareness to you on what you are owed and what steps you will follow to get all that possession so that it can cushion you against, of course, the grief and the other challenges that come with grief, which are normally financial. Kosi Laban Mulongo ne omedonima en ber ne jo Kenya kendo en yo mar kelo chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny. Today's rollout is not just ceremonial. It's a practical fulfillment of the government's agenda to demystify public institutions and enhance access to services for all citizens. It embodies the whole of government approach to service delivery. By integrating into the Huduma framework, we embrace the one-stop shop model that brings essential services closer to the people in a seamless and efficient manner. Color TV and Brenda Agenyo. Riwruok mar jochiw thieth mano mar KMPDU ogolo notice mar dhi ng'anyo e sirkand kaunti mar Meru. Jotelo jochiw thieth makono eko wacho ni gibiro dhi ng'anyo e thuolo mag dweche 6 poni sirkal kaunti nendo mar Meru ok odonjore wechegi kaka ne giseketo kokgi e kidieny mane okalo chien. Jochiw thieth go wacho kanyo eko nyaka gie sani endi gitiyo alwora mar thieth ma ok odhi kare kama gitiye ok owinjore ka bende wacho kanyo ni osedeko ok chwal gi nyime
rang'iny mag telo gino eno kod gacho ne kaber to nego rangi kapok gidhi ng'anyo mabende gichano bago kuom thuolo mar dweche 6 mabiro. Today we are here because we met doctors yesterday. This was following a strike notice that we issued on 25th of this month, the strike that will commence on 6th of March 2026. These are issues that the doctors have been bearing for quite a long time, the matters of promotions. We have doctors in Meru County who have not seen any promotion for a long time. They were saying they will hope that the promotions will come with Mama. It did not come. Now they were hoping that Baba will do the promotion. They have not seen those promotions, and instead the board and the managements have been taking them in theatrics of circles. You are a consultant in the hospital, offering services as one, but then being paid as the medical officer intern or even less. So these are the concerns that we have, number one. Number two is the issue of contractual employment of doctors. We call it casualization. That many counties has a big need of doctors, but they have instead opted to an easier way of engaging doctors on locum or paying them some funny contractual terms that are not dignifying, that are not allowed anywhere. There is no any hospital in this country that is paying doctors the same way Meru County is doing. And these are things that we have already discussed in the national strike. These are things that are well documented, and actually there's a court order which need to give directions on that. Wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo tarehe 6 madaktari wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo, na tunawahimiza wagonjwa waweze kutafuta matibabu katika hospitali zingine za kibinafsi kuanzia tarehe 6 usiku saa 6. Jalop jatendo bila Mathur Kendi Eliud Lagat okono jonjora pod ogo tache pacho Kendi ni ose kaka to seketo kenge makare mareno ni bro ked kod gi monge yueyo kina bende ne olose county ma Mombasa esachiromo mar kamanda mag polisi pacho Kendi. Lagat wacho kanyo eko ne chik biro lo monge mbeko tol kata nyadi chiel. This is a conference of senior police officers of the level of regional police commanders, directors and commandants. We normally meet annually to review our operations, review our strategies with the aim of facing the challenges ahead of us. So basically, part of the discussions that we are going to have here is how to manage, as we plan for the campaigns and subsequent elections. Other things that we are going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. So basically it's a strategic meeting that we normally have, among other things that we are going to have a closed door meeting to discuss. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so. And we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. So the border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack. We are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe wewe ni panga boy, drugs, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Kawadi nyime kanyo ni piny owacho Mathur Kendi donjo giri miti mar winjruok kod duol mochung'ne kembe mabende koro loso yedhe pacho Kendi
mar neno kanyo koni yedhe go mag tuo mar kansa odwok nego gi piny mar neno ni koro konyo ganda jo Kenya moyo kanyo 100,000 manyaka gie sani nwang'o thieth mar tuo nendo mar kansa. Jagoro kamigawo mar thieth Laktar Ouma Oluga oyango kanyo ni okang' ma kamano endo oseneno kanyo ni yath mar thiedho kansa nendo mar thuno oseduoko piny kowuok kanyo bilion 15.5 nyaka milion 4.9. I know that many Kenyans sometimes seek the problems, and related to that is the investments that we are making in the social health authority, so that many of these problems are treated here locally. And that is why we are even having these partnerships. We have the Kenya-UK Health Alliance, which my colleague has asked about, and that's why Professor Lord Graham is here. Part of it is what we call workforce development. Workforce development is training through King's College London, University of Manchester, Christie University, Leeds, and all of this, including the Kenyatta University Teaching and Referral Hospitals, Kisii University, Jaramogi, everywhere. We are trying to ensure that we build skills and we build specialists that can do some of those things that make people go abroad. London, but also the Kenya-UK Health Alliance, which was established by presidential mandate and has been supported by your current president. One of the very early missions that we had was how do we help to address the problems of cancer care in Kenya? How do you deliver cancer care and research close to local people where it's most needed? So this is about my third or fourth time in Kisii County, and it's really exciting to see this whole of government approach to deliver fundamental cancer care delivery for the people of Kisii so that they don't need to travel to other centres. We know, as you have said, the cancer burden in terms of impact and cost is high, and the faster therefore this project is accomplished, the better. We believe once it's done, then the cost reduction in terms of disease will really come down and cost of treating the disease. We believe as a county government, we believe that you will get the job done and done in good time. Wadhi county ma Homa Bay kama ido kanyo ni jalopo governor ma county no Migosi Yugi Magwanga Odiochieng manyoro ni ogweyo tao. Magwanga wacho ni nokawo okang' maket kod mano endo kaluwore kanyo ni tend sirikal county mar Homa Bay pok omiye thuolo machalo wechege mag tijene e nendo makare. Kogi igalo fareo gi 25 kane adhi rusa to kaduogo tayudo ka dhog office olor. Kane dho office oselor koro okanyal donjo e office. Matoka ne bende mane atiyo godo kana adhi godo Nairobi ne jo oro okawo kae to matoka machielo ma bende nyocha antiere godo ma bende okethore ok nyal tiyo entiere kata kanyo ero anyalo biro dhi nyisou mugoe picha unene kako chalo. Fuel bende onge minyalo chimia mondo mi adhi godo e tich. Omiyo kana chana chaka dok e dwe mar achiel karusa na norumo to ayudo ka dot podoko yaw podo olok nyaka lok koro oknge kaka nyalo dhi e tich. Ok adwar ni mondo acham pesa sirikal nono to nyaka chama na pesa sirikal katiyo. Omiyo aneno ni onge tiende mondo mi abedi office ka ok anyal serve jo Homa Bay manoyiera mondo asavgi kaka owinjore beni ne asavgi. Koro kaluwore gi mago ero agweyo tao mondo awe office no kadipo nonyalo bedo ni onyalo tiyo ka antaungi. Kapod wagoyo mana tache county nendo mar Homa Bay. Wedo kanyo e koni jodong luo manoluo Council of Elders mawuok e kar chung' od bura nendo mar Kasipul. Koro ni okwayo oganda okwayo jotelo mag duond buch siasa nendo mar ODM mondo koyie to bed piny kamoro achiel giwuo mondo gine ka ginyalo wuotho e twech achiel. Magi bende koro biro tok pogruok maduong' ne neno duond buch siasa nendo mar ODM.
Jodongo go okwayo jotelo mach koro tayo duond buche mar ODM mondo obed piny mondo los weche. Kinde go eko bende gikwayo ganda joluo mondo obed twech achiel kendo giwuoth kamoro achiel e bwo gai mar ODM Laktar Oburu Oginga. Ka giwacho kanyo ni mosenindo Raila Amolo Odinga ne weyo ganda jo Kenya duto e bwo riwruok nendo mar broad based government. Sani kanyo koko chakore mag joma ne oketo ni ketho ODM. Ji osetho ariyo to gi mane nyithi luo. Ang'o miyo wan luo mwatho? Wawere gi wachno kabisa mondo koko ma joluo kelo kata joma pogowago ok wanyal yienegi. Joluo osethagore sawa kwa bedo jotije ji. Koro kane Raila noneno mondo oriwre kanyachiel gi jaduong' Ruto. Wagone erokamano to ng'ama biro pogowa to ok wadwar. Emomiyo wang'ni president wadwa miyo teko te 2027 to kachopo 2032 to koro wacho na wayo jogre gi lak wabi koro wakwede ya wasebede koyo gi minga 2032 head of state wachopo kadan jarake owacho kadi gi chir to wabiro romo kendo kaka Luo Council of Elders wabiro dwaro jaduong' Odunga Randa mondo luong Luo Nyansa duto nikech ok wadwar pogruok ei Luo. Chako wamor ahinya kaka Dr. Oburu Oginga omakonwa pati matek to kendo en morwa ahinya ni waneno ka president gi party leader Zaneno mar Kala TV yena mondo wakobi yo madundo tok thuolo machwako dogo kaindi adhi nyime kod mi weche manyien mabende pod nitiere mesa wa kaindi. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo. Mana tok ndalo matin bang' ka ora ma Migori ne muomo kendo ne wiero gige jo ohala mawuok e chuny boma nendo ma Migori. Jod bura Masuna West Peter Masara nyotimo limbe mare mareno kaka koro weche chalo e gwenge gweko kod bende neno jo ohala go ma bende no yudo pek. E kinde limbe mare Peter Masara noyango kanyo ni sirikal oseketo kenge makare mareno ni ochwal kony kata ochiw sir ne jogwe ko bende nonwang'o pek e kinde ma bende koth ma pek no chwe ma no chwe oyoro gige gweko mag joma timo ohala e kaunti nendo ma Migori. Masara bende osingo mar chiwo kanyo kony mage magi owuon moting'o kanyo gige ko mag nindo kaachiel kod chiemo bende koro singo no biro chiwo odiochieng' nendo makiny mano mar ngeso. Came to in solidarity with the business community who were affected by the flood of the River Migori, and we have assessed what transpired, those who lost their properties, those who were moved out of their houses, and then we have agreed with the chief. We are having here ACC of this area and the two chiefs that we need to help them. We are not compensating, but we need relief for those who have been affected, and by Saturday I believe they'll receive whatever the government is going to send. Furthermore, we have requested the national government, which is led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the ring road in the market need to be done, the market need to be completed, so that the business community can enjoy the fruits of paying taxes. I can assure you as the Member of Parliament
that I'll do what it takes to ensure that this market is completed and the ring road is done so that the business community around this place can enjoy the fruits of their labor. But I can tell you, I'm in the budget committee. We are going to set aside some money to do the kiosk, and then the market will be opened by His Excellency the President sometimes within the year. I assure you, the President, while visiting Migori here last year, he promised to do Nyangubo Bridge connecting Kakrao and Nyangubo. You know, I've done that road up to the river. So the President promised the road, and even this financial year, there's a money which has been allocated to do the grading and graveling from Kakrao, Paunyuka, Nyangubo to Oruba. So I believe in the course of the year, we are going to be funded so that we have alternative bridge. You know, if any case this bridge collapse, it means will be this other side and the other side will be cut off. So we are really appreciating the proclamation of the President concerning Nyangubo Bridge. I believe it will become a reality very soon, and that one will solve so many problems we are facing today. Toka uoke county ni doma Migori, wadu unyaki county ni ndima Kisumu, kama wedo kayo ni jodi bura maseme, Dr. James Nikal, odi nyime ko disiema dongruoge, bendi koro se chwale odi bura nuendo, kata kamano, Nikal yago kanyo midhiro mantiere kumano ndo marithietho marsha. En kaka jakom, en kaka jakom, osingo ni machiegi ni endi, gibiro ng'iyo ruogruok, ma bende osebedo ka nitiere kumano ndo marithietho marsha. Kata kamano bende koro osingo ongiso ganda joluo, mondo koro dhi nyime kod tiyo e twech achiel. Justus Adoyo nigi ler mathoth. Kar chung od bura no ero maseme mabende yudore Kisumu County en achiel kuom kuonde chung od buche pacho ka ndi mangima mabende osebedo ka dhi nyime maber malich mokalo nyaka ne loch mar devolution chakre pacho ka ndi ka hotel ne kod jaod bura mar gi Dr. James Wambura Nyekal moko kuom dongruoge mabende osebedo kichwale sub county no ero maseme gin mag mabende koro nenore ni oganda makono. Gimachielo ma wasetimo Lwala ka primary wasetimo renovations ma classroom e pesa mar 2.4 million. Ne watimo classrooms ariyo e primary school 2.9 million. To ang'eyo wachni ang'eye mae en idhi time ma sani noketne 9 million. Gimomiyo leo pesa ne nitiere, at least 2 million nitie mibi chake go. Gima nomiyo leo ne wawacho ne jo board ni gini en gima noseger koritieke. Nochuno ka jomoko ok nyal ng'eyo mondo gibigi non ni gima noger mokutieki ni be sani kinyagere bendo dhi tiyo. Kata kamano bedo ni Dr. James Nyekal nieri en achiel kuom jokombe goeko mabende otelo weche goeko mag thieth e od bura mamalo. Olero ni jopiny moko kuom gik mabende osebedo ka goyo okumba no ero manyien mar thieth manosha. Roma chendo e shakae. Nwawacho ni tek ni se register tidhi timango idhi thiedhi. Kanya dira ne onge. Ki register to dwani chudi moro mikoni lipo pole pole. Eka koro in gi shama full. Ki register to pok ichulo mano inyal mana thiedhi e dispensary gi health center gi outpatient. To pesa no be ne podu chendo. To koro sani ne wasekete. So tema ne kata kise register to lipo pole pole cha bende tim nadi iketi. Bende kata kamano lero ni kaka piny owacho nitie chenro mopoch mabende giseketo. Gimwadwaro ni kuonde ma level 2 level 3 gi wadwa keto pesa mondo level 2 level 3 to thiedha koda pok ichulo macha tekni seti mango i register. Nitie kaka ipango gik moko to pengo opogore gi timo. Inya pango gimoro to kako ritime to timango tamore. Kanye ma wantie. Ewi weche goeko mag somo e kar chung od bura no maseme olero ni thuolo koro chopo mondo kar chung od bura no bende koro bed kod mbalariany mamare kata university. Kata kamano olero ni mano tich mabende owinjore nywakne kod jopiny duto. Nisemo nego bedie university. Yeah. Kadhi kama niseme dwa university. Kadhi kama en mbaka migo pile pile. To winjo kodonje ang'o? To duoko nigi ng'a? Hapana, duoko nigi ng'a? No, I'm not joking. Really? Kawa wacho ni wadwa seme university to an gi time minyal timego. Ok nyatime higni adi? 2. Donge tim miket university higni 2.
Angamondo bet kata TTI, kata TTC, kata MTC, molo TTI. Sani nitie mocha county ogero mari agriculture pap konam. Angamona achiel kuom mago bet university. Ka bende ne olero ni jopiny go eko ni mano ok en tich mabedo nya tiyo kod odiochieng' achiel. Ka bende migosi Nyikal ero ne okokoso ote ne oganda mamoko ma bende koro lap dhog gi ndong ne kar chung'o od bura nero maseme higa 2027. Dhung'i gik moko ariyogo. Ng'ato nyocha tiyo nadi? Atiyo nadi? Kata pes jodongo. Ng'ama okelo pes jodongo e Kenya mangima? To pes nyithindo makiye? To pes jomong'ol? So, yeah. Koro idwa ng'eni to kanyicha pod kibet to ni idwaro nang'o. Nekala TV kuke kar chung'o od bura maseme Kisumu County and Justice Adoyo. Mopogore gi mano en kanyo ni sirikand kaunti ma Taita Taveta ogolo sim mager ne jogo eko bende osebedo ka ng'ado yien mane bunge makono eko kendo tiyogo e yore go mag wang'o maka. Kinde romo bende noywor kanyakla kod jodak eko mawuok e alwora mar Mwatete. Jatend migawo mar alwora wacho kanyo eko ni nitiere jogo eko bende osebedo kata ka moko nyaka mach bunge go endo gin makero osebedo ka ketho alwora. Mae biro bang' bungu no endo ma Mwamburwa ne wang' geta malo 90 kendo weyo jodak mohewo kanyo 6,000 ma bende osebedo kanyo ka tiyo kod pi mowuok e bungu no ka kwano lal mathoth. And I'm expecting that this time round hakuna mtu ataponyoka, kila mtu aende ndani na ajibu mashtaka yake. La sivyo tutafanya wananchi waweze kuchukua sheria mkononi ambapo haitakani hivyo. Lakini mimi ninaomba serikali ilichukulie hili swala kwa mzigo na tumalize ufisadi huu ama tumalize janga hili kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hii rasilimali, hii misitu lazima tuituze. Maji ambayo watu wanapata inatoka kwa hii misitu. Kwa hivyo watu ambao wanafanya hayo maneno, sisi tumesema hao ni terrorists. Wasio wanangojea mpaka moto kitu kifanyike ndio waje. Tunawaomba kila wakati county government, hao watu wa msitu wakitembelea msitu, si Mwambirwa tu, lakini msitu yote yetu ambayo iko within Taita Taveta wawe wakitembelea, ili wakati tunapata mafunzo kila wakati, hata na sisi tutakuwa tunajua kwamba msitu ni yetu na inatusaidia. E kaunti ma Narok en kanyo ne jopuonjre modak kod ng'ol e kaunti no endo pod dhi nyime kod yudo sir mowuok kuom sirikal. E kinde mane itimonegi chenro machal kod mano endo ne ogol duol kiwacho kanyo eko ni jogo ma pod siro timbe kod kido maketo tenge jogo modak kod ng'ol ibiro kawnegi ondamo mager kabisa. Wach maket kod mano no yang kanyo kod commissioner e kaunti ma Narok Kipkoech e kinde go eko bende ne ogolo omenda maromo kanyo siling 500,000 kod duol mochung' ne jogo eko modak kod ng'ol e pacho kaendi. Omenda maket kod mano endo en mano mar geto siro som nyithindo go eko kata jopuonjre modak kod ng'ol mawuok e kaunti no endo mar Narok. Juhudi ya serikali yetu kuhakikisha kila mtu anahudumiwa, na hii pia lengo la baraza pia ni kuhakikisha Wakenya wote wanahudumiwa bila kutenga kwa msingi ya labda uwezo wake uwe ni msingi wa pia kabila ama jamii hata dini pia. So ndio serikali sasa ilibuni hii baraza ili kushughulikia wale wenzetu katika jamii ambao wako na uwezo tofauti, na tunaona kwamba watu tangu baraza hili buniwe, watu wengi ambao wako na uwezo tofauti wamenufaika kutokana na msaada ambao hao watu wamepewa, na hata sio fedha peke yake, hata mambo mara mingi. Hata tunaona, kumbuka mwaka jana, ilikuwa mwezi uliopita, karibu miezi 3 hivi, kuna wale watu walinufaika kwa kupata pia vifaa ya kufanya kazi kama vile ile mashine ya kushona, mashine ya kufanya hata mambo ya kutengeneza mikate na mengi.
So hii ni juhudi ya serikali ambayo tuna lazima tuhakikishe wale watu wanastahili kunufaika na wale haswa wale wako nyumbani, kwa sababu tuko na changamoto kubwa. Kuna wale ambao bado tunafanya mambo ya kuelimisha watu kwa jamii, ambao vile tunajua watu wengi huwa labda wanaficha watu kwa jamii ambao wako na labda uwezo tofauti, kwa sababu ya mambo ya mila ambao inafanya kudunisha na kubagua na kutenga wale ambao labda kwa jamii kwa kwamba kama ni watu ambao hawastahili, labda wanaweka mambo kisingizio, mambo ya sababu, labda mambo ya laana. Kiweche gomo ke county Manarok bende makela giko mar miweche manyien kidenyendi mar Dier Odiochieng. Tudori koda kendo komola kanyo sa 10 mamidhiambo kama biro kelo ni weche manyien enendo machok. Weche manyien gini kelo ni kodana Tracy Ouma, kajaloko mara en David Abila. Oriti Masani.